Dr. Engineer Rodi duongo wiye kata yie gi wach moro kanyo ni usebedo kuloso mondo orie weche. Nang'o chung ka ularoru ka usebedo kuloso? Ko winjo bed ni ng'at achiel ema ing'iyo tiwacho ni mondo ma otimre. Nang'o chako chalo joma dwa pogore ka upori usebedo kuloso gi dwaro achiel? Ng'eny paro nitie kama paro riwore. Omiyo pacha gi pach Chris wasebedo kwago kode mbaka e kinde manyocha wawacho wach mar pidho avocado. Nikech Chris en jakom mar riwruok mar jogo mapidho avocado e Siaya. Omiyo en jakoma ka koro chopo ka avocado. To an member mare mar committee. Omiyo sama wago mbaka kowacho ni to dwa loso ugunja nadi mondo ugunjo obed gi yuto. To achiel kuom gigo manwa yango nene en avocado. Koro kochopo kama koro idwaro kom. Yes. To koro sembe pimo gimoro. Kiwinjo koluonga ni senior. To oluonga ni senior nikech ong'e kama antie. To be ang'e kama ochung'ie. To nitie kaka wadwa ni mondo walos ugunja. To ugunja osebedo ka ni lwedo ma ok ber. To e kinde manyoro pod watemo rango kaka wadhi mbele. Nyoro ji duto laro nyako moro ma en matunda. To ji nyoro paro ni kanye ma telo dhi wuokie. Omiyo wan to nyoro waseng'eyo kama telo dhi wuokie ni telo kudhi wuokie ang'o? Yolemo. Koro sama nyoro pod wago mbaka, nyoro pok wago mbaka mar ni ng'ano mohingo nyawadgi. Okay. Mano nyoro pok wachope. Lakini wang'ere kaka wantie ka. Ni sembe mane to ng'ano man gi tung' ma jowi manyalo tuong'o piny bu piny yawre piny ti maber. Mano be wang'eyo. Udhi wache mana ka kaka twak medo dhi nyime. Frederick, yes. Inyo kaka